Ka wasudo nyaka Ramogi ni od bura mar kaunti ma Kisumu odagi puodho gwelo mar Fredrick Ochieng' Mariwa ne bedo jatend migawo mar pi, weche alwora kod lokruok chal kor lwasi. E twak margi odiechieng' ma kawuono, komiti mar od bura mar kaunti ma Kisumu mochung' ne owalo jotelo koni e giyango ni Mariwa onge kod ng'eyo madwarore e tayo migawono kaluwore kod kidieny mar 35 D mar chike mag kaunti ma higa 2012. Mariwa en jafwambo kendo bende en kod tiegruok e rang'iny mar masters e weche chano kendo tayo chenro. A member may, if someone and this supported independent I think Kowuok Kisumu wayudo ni kanise mopogore opogore mag dinde duto ma pacho ka ka otelnegi kod kanisa mar Exploit Worship Center ne obago wuoth mamuol e boma ma Nairobi ka gilemo ne piny Kenya ewi midhiero ma oseneno pacho ka e kinde machuok mokalo chien. Jotelo mag kanisni wacho ni en kinde makare mar jotelo mag kanise owinjo wuok oko kendo riwo jopiny Kenya kaka jofwambo riwo jopiny Kenya kanyakla kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango koro lero. Gi wende mag pako Nyasaye kaachiel kod sigalagala. Jotelo ma opogore opogore mag lamo riwore kanyachiel mondo gichak wuoth margi mamuol e chuny boma ma Nairobi. Ka gichako kod alap mar Uhuru Park kendo luorore apeyni ma opogore opogore e chuny boma ma Nairobi mane midhiero onenoe e kinde ng'anyo ma yande otimore pacho ka. Tumewaona wa bishops hapa wote, tumekuja pamoja kufanya hii mkutano kuleta baraka kwa taifa yetu na amani. Ka ote en achiel mar kwayo jotelo mag din kaachiel kod nyirombe mondo oriwre kendo lam ne piny Kenya. Sisi sasa tunawapea boost ya kiroho, tunawasaidia kwa kiroho ili maroho ya shetani isichukue nchi, itoe nchi katika njia za baraka yake, kwa sababu nchi hii imebarikiwa. Ote ne jo-Kenya duto en achiel. We want to take that anointing, we take it back to Europe. Europe is going to change, Switzerland is going to change, France is going to change, Kenya is changing in Jesus' name. You soil of Kenya. Rowere mag Gen Z bende ne okawo thuolono mar kwayo jowetegi mondo okaw ting' mar riwo kanisa. From Gen Z, that they will come to the Lord and know you are the true King. Forgive us of the bloodshed. We are mighty. Chenro mar lemo ne Kenya kokalo e chuny boma ma Nairobi biro dhi nyime nyaka giko mar chieng' ngeso ka chenro mar limo kuonde ma opogore opogore pacho ka osechan. Cynthia Onyango, Ramogi TV.